modhi penjoni ing'ade to karitere kanye chwale ka NSSF. To another thing, an ja cooperative. Ikaw pesa ang'ad asewachni alufu ariyo na mara dhie cooperative mondo ayud loan. Asenyisi ni nitie skunde moko ma nyithindwa ok nyasome. To wapuonje. Koro ma jopuonj nie perpetual loan system. Tiyudo ka loan no koro jo banks ochako intimidate jopuonj ni pesa ni ok wayudo. Chakre June ma ndiye gima ok osebedo kitimo. Tijisi kawo pesa wani tero kanyo. Mano to niche part of msacha machon matin cha. To gikawo pesa ni gitero kanyo. To pesa maging'ado monego bed ni tero NSSF. Mabende wan jokwa permanent and pensionable. Nonego bed ni ogolwa oko kanyo. To nikech chik nosewuok ni all workers chulo NSSF. Ni mano be wayudo notification ni pesa ni pok wayudo. To pesa ni ng'ado ka source. Teacher Service Commission kapok omiya msacha to oseng'ado. Koro magi gin midhiero ma koro biro chuno ni koro wadwogo logi ayanga mondo ne kaka jopuonjri bedo treated e Kenya ka. Yes. Yeah. To nyaka sani wang'eyo ni e kinde mane wachako twak ni wacho ni ne nitiere ogirimiti kata mano mar CBA mane ochwe koku mane higa mar 2021 nyaka mano mar 2025. Wang'eyo ni 2021 ne en mana tok muoch mano mar tuo mar COVID-19 kendo biro bedo ka orume higa mar 2025. Kata kamano nitiere ogirimiti machielo mano mar CBA monego bed noloso mano machakore higa mar 2025 gi higa mar 2030. Ogirimiti makamano kata CBA makamano nyaka sani koro wacho ni TSC pok onyiso dwaro mano mar loso ogirimiti makamano. Dwaro ni ang'o mobede CBA makamano manyalo kelo lokruok ne ngima mar jopuonj mondo kata japuonj ka somo puonjo e skul to nyathine bende obede kod nyalo